Die samoro treat wa ka jok ma wigi wil kanjiri ma kawuono gima giwacho kiny. Mae momiyo president osebedo ka riambonwa aoyaye here and there, hoping ni wiwa osewil gi gimoro amora. Kidhi e mbui ka, Sharon, ineno kaka jo Kenya wigi ok wil nikech mbui be wiye ok wil. Owacho gini kawuono to ji osekelo ne clips mag gik manowacho ataro mag mago. Samoro mana wik achiel kata kinde moro matin. Wiwa pok owil ni e kinde mane Uhuru Kenyatta jatend piny Kenya machon ochako handshake gi Raila Odinga. Kamae kaka ne gik moko chakore. Magi deny ji machalo jotelo machalo Murkomen gini anyalo paro e buche mang'eny stations mopogore opogore ka deny kaka jogo tiyo kare kendo weche ber kind jogo lero onge wach moro amora. But it ended up kaka no end up no. Sani bende waneno the same kind of things happening here and there. Nitiere weche moko mabare ma Ken ok nyal play down ni mago ena very healthy. Ang'o momiyo ka gin e ODM to they are never healthy. Gin mana healthy ka gin e UDA. Nikech the same kind of things will happen in ODM. Tibro winjo kiwacho ni kaka ODM otimo ma, ODM is this, ODM is that. Gidwa nobody is accepting a different view kianganga gigik makamago to sani to the same kind of things timore samanyo. For example, samanyo inyiso ngato kaka Cleophas Malala ma en secretary general mar chama gini ni after all value mabe ikelo ka onge nikech in wagolika ibeda beda kojolo secretary general ngamo yieri onge to jo kumia e bende ok gine UDA koro iparo ni gik makamago dang iluong i play down miluong ni mano healthy. And why are they not healthy kagini e chama machielo? Gimang'eyo ni sirikal nokaw gi joma jowuoro. Manre adieri, sirikal nokaw gi joma jowuoro, to jowuoro ariyo ka oriw e ot achiel to nyaka gigore. To gimokelo gorwogni te en ni barometer kata rapim mipimo godo liet gi ng'ich gi direction mar siasa ma Kenya ka en Raila Amolo Odinga. To nikech sani Raila wuok e gini oketo wiye e wach mar AU to gi chama ne mar ODM, dhao nyaka wuoge i odcha nikech gidwaro common enemy mariwogi. So jowuoro ariyo koriwore to gineno ka there is a common enemy ok ibing'e kit jogi nyaka chop common enemy magigore gocha wuog out of the scene e kibro ng'e kit ji ariyogo. So sani nikech wach AU no wuok koro Raila is putting a lot of his effort e weche mag AU to gigero chambe mar ODM. Jokaka nitiere moko kuomgi ma at any given time nyaka gibed ni imiyo gi ng'at magigorego. Ka ok imiyo gi to gigore kodi kendi. So odcha rigiji en ng'at ma nyaka gore gi ng'ato at any given time. To Raila mane goyo osewuok e scene koro nyaka ogo ng'ato to ng'ama yudo machiegni en mana jogegigo. This is what is happening e UDA. Abani yena matin okang'eyo ni o refer to what sama wacho ni Raila wuok dhi e EU because Raila joma wacho ni gore go gi matinge tere EU nikech Raila ok ne jadhi EU ka president William Ruto. Ok nyal chuno Raila gi EU